pok uchako. Erokamano maduong' ahinya. Aito ng'ato bende penjo ni en gi nyathi ma jahiga 17 to onge kod kipande, winjo ka en e diaspora, to penjo ka en to inyalo konye nade? Nyathi ma 17 years ma onge kod kipande. Mano en maina oketa kaka dependent. Omiwa mana birth certificate to upload to mano nyathi ma biro yudo thieth e cover ma janyuolne. Ng'ama ja doho? Doho nikech nitie dinde moko moyie kata kaka Islam nyalo bedo kata mana wan kaluwore gi chikewa onge limit. Onge limit. Kin gi mon abiriyo? In gi mon abiriyo ta. Mon abiriyo gi nyithindo 35 wabro kawo. Machielo ka indi penjo ni system to gine ne ok wuog maber. To kata kamano traffic no ni malo ahinya. Machielo ka indi be no penjo ka John mawuok dala mar Homa Bay kanyo. En gi nyithindo moko ni Mombasa to sani en dala mar Homa Bay kanyo. To nyocha temo ndikore NHIF ne nitiere kod challenges mamoko. Ahinya kuom nyithindo man mabor seche moko. Kaachiel kod dhako mise kendo ma samoro ji owere. Tido ni loki ket nying dak mari manyien. Ma idhi konyo nade? Walo kaka shawo nitie chik mawacho ni oyie ni golo ka upogore gi jaodi tinyalo gole kendo iketo manyien makoro ungo. Idwaro mna evidence ni upogore. Ok wanyal gola gola nikech seche moko uchwanyoru achwanya matin tidhi gole. Ok wadwa ni wadhi gole kacha kwa onge gi evidence na dier keny ni okethore. Marriage certificate ni gimochuno koso? Not necessarily marriage certificate. Wanyalo tiyo kata gi barua moa ka chief, wanyalo tiyo gi wuok kuom padri kata ja kanisa, wanyalo tiyo kata gi barua moa kuom okil. Aito Maramogi aneno ka penjo ma Pascal Oranga bro oyawre wuod Luo.